kaluwore kod buche ma bende koro medre ma bende koro jonyuola keto nyaka nyithindo nyathi maonge kata mana kosa mora mora koro inego kuondegi. Cases ma kamagi wajaneno kata mana ka medre isayo ng'ayie kuondegi. Bende wawuoyo nyaka ne wuore kata mana wuon nyithindo kata mana wuone mani keny kata maonge keny be. Erokamano. Kwa wiro ka secho to do wach ni ginen rieko ma jachien en teko mar mudho keche ng'ato mondo chi nyithinde moting'e e dweche 9 mamuocho kae monyuolo ok en gimotimo kohero mondo tim. Kaka wasewacho ni sani piny opong' gachiedh nade paro mako chuny dhano. Sharon paro kodonje chuny ng'ama nigi paro matut nyatimo gimoro amora. Chuny dhano emoting'o gimoro amora. Kama paro duote wuoke. Sama chuny dhano mudho mako onyatimo gimoro amora. Paro nyamiyo ng'ato negore kata en. Kata kiwe nego nyathini. Donge iseneno jok ma kawo tol marwako e ng'ut kimaneno. Nikech paro. To pwado kama na wacho. Ne gimomiyo ma timore en ling. Ki ling paro negi ti ling to kinya share gi ng'ato. Konyi bedo matek. To kishare koda tanya bedo gi paro mo manyami manyaduoko chunyi manyalo miyo kichopo kang ma timo gima miyo no timo. Tieni miyo ni nene gi chandruok e ode. Ene gi chandruok kinde gi chuore. Kodok ki jonyuol be ngene kaka yudo ka jonyuol moko sarone. Ogiero mar ni ka chieg nyathino se ditedo. Kendo chako duogo. Jibo wacho nango. Biro wacho nango gik machalo kamano. Koro miyo obro chuno nyathini doga e odi. Msigo be mana kama Mama Mary wacho ngima bende sanu otwe leso nego ngima tek. Neno mano. Koro janyuol cha banyase matin. Kata kopone piny otwe leso. Winja ne gima nyathi wacho. Samo kamo sigike kodi miyo makonya share kodi. To samo share kodi inya bedo ni ionge par male menyamiye. But inya refer kum jo counselors jok mong'eyo man gi lony e weche mag ang'o mag chiwo paro e weche mag keny. For example, awacho ni one pastors mano mich manyasa miwa. Watimo counseling e keny iwinjo. Inya kone kano ate ir pastor. Odhi okonyi gi paro. Wate professional counselors odhi okonyi gi paro. Koro gima rach en ling. Iwinjo mano? Ling ka ng'ato ling to paro benege kech paro nyalo miyo ng'ato timo gimoro. Wami kwa mfano Sharon shortly kama yale Madhare nentie miyo moro nong'eya oringo biro ira kosiep ne do madho sum gi nyithinde mondo tho. Iwinjo mano? To nekech ne gin osiepe mana miyo ng'ato ber ka bedo gosiepne moro monyanyiso chunye. Iwinjo? Makuodho ne weche mathagi winjo. Ko kasa mano owuoyo gosiepne to kuodho ne wach ni en owito ngimane. To osiepne oringo biro ira ni pastor ti osiepna ma dwa wito ngimane. Wuothi dhi ilalre kode. Ko karinga dhi tayudo ka oserudo sum nyathine ma en gi nyithindo 2. Jahigni 5 gi jahigni 2. Omako moro mondo kagi sum ni maduong' ni oringo buodhe. Ochako omako machielo oringo buodhe ko odong' gi sum lwete ko ywak. To nyasa fortunate enough kama ko nyithindo samoro madito nikech matindo samoro mantiere buo higni 5 samoro nyathi ma onge mana ni miye kata ma bende mondo me nyithindo gina buodhe ne teko ma Nyasaye mondo me nyithindo ngufu mondo kony nyithindo giwinjo ka chopo ka iro ka en gi sumo ywak orie tiende piny e diot no wuoyo kode mo lalore kode ma puonje wach Nyasaye mokawo warruok ma onoko madho sum miyo no kawuono nyaka chuore mano ringo we mano miyo do madho sum ni Nyasaye no duoko kendo gidak maber. Koro imagine dino wit ngimane ka dino wit ngima nyithindo gi omi nyithindo gi oneg nyithindo gi to ka sama en odong' dong' kamano dikoro oparo nade dikoro ochalo nade. Ko mano momiyo gima nyakwa tim mopuonjre jok mawinjo kata jowinjo marwa kik ibed gi private life ka in gi chandruok